wach kuom polis. Kaeto koro ka polis oolo kuom gi pi kata ka polis ogoyogi to giwacho ni polis tiyo gi teko mang'eny. Kendo polis tiyo gi chik e yo mok owinjore. Aneno ni jopiny gi gin joma kiny nikech kane owach ni ng'anyo en ng'anyo mar kwe. Aparo ni ng'anyo mar kwe en ng'anyo ma Kapok wawacho kata mana ni gin joma kiny, bende wang'eyo ni timbe ma kamagi to ok wan kata mana kaka Ramogi TV to ok wasiro. Bende chal mar wach e kaunti ma kata mana kar dak ma Kibra bende nyaka wang'e ni en ang'o momiyo ni nyaka koro giba kidi. Wan kaka wan e studio ang'e ni wabiro tudre gi Nyambaga mar mondo mi onyiswa matut. Kata bed ni obila kata mana nokinyogi bende ber kata mana ka oganda ba kidi. Mokwongo aparo ni ji onego bed ni ji te nikech kaneno gi taneno ka gin joma dongo mong'eyo ni chik wan go e Kenya ka kendo chik oritowa. Manyiso ni onego bed ni giluwo chik. Gima gitimo no en gima rach. Mano emomiyo nawacho ni onego bed ni giyudo onego bed ni jotelo mag gi yudo thuolo kowuok kuom sirikal kaeto giwuoyo gi johera margi to gikono johera margi ni ng'anyo ma wadhiye ni en ng'anyo mar dwaro gini gi gini gi gini gi gini. Ing'e ni ka gitimore kama to nyiso ni kata mana gima gidwaro gin giwegi gikia. Nikech de bed ni ging'e gima gidwaro de gihore mos nikech polis en dhano. Polis inyalo wuoyo godo. To king'iyo ka tineno ka polis en ochung'. Onge gima polis timo. Gin ema gidich kendo gin ema gibayo polise. Manyiso ni gin ema gidwaro lweny. Koro chalo ka gima nitie ng'ama incite gi ni un wang' udhi uba polise mondo polise ogou mondo jomoko ochak oyud kaka makore ni polise notiyo gi teko mang'eny, polise notimo gima Wabiro kama. winjo chal mar wach mana e gwenge ma Kibra ka watudre gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Ang'e ni sani kaka jofwambo bende ing'e ni seche ma bende ji bende kedo bende samoro kaka tij fwambo bende samoro ok bed mayot. Kata kamano ka watudre gi jafwambo marwa Walter Nyambaga obiro bedo koleronwa chal mar wach mana e gwenge mag Kibra. Kopogore gi buore Nairobi ka, kaunti ma Mombasa to chalo nade? George Aoko ok inyal mana winjo achiel kachiel kintiere kaunti ma Mombasa. Amosi ni misawa kaunti ma Mombasa ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mar tipo.